Machiegni kendo, Ten County ma Migori kosir kod bengi mar piny mangima The World Bank chano mar gero kar chungo nyamburko kata tesen mar nyamburko manyien e gwenge ma Sayote sub-county ma Suna West kendo weyo tesen ma sani mantiere chuny boma ma Migori kaka kar chungo nyamburko mating'o jowuoth. George Juma nigi ler mathoth. Stesen mag geche e chuny boma ma Migori ma osebedo kuom higni mathoth mondo koro konye tieko dhungruok mag geche e chuny boma ma Migori chalo kagima koro kayo machiegni. Mae obiro bang' bengi mar piny mangima The World Bank keto omenda tenge maromo milion 60 mar siro piny owacho mar kaunti ma Migori e gero kar chungo nyamburko manyien e kar dak no ma Sayote e sub-county ma Suna West. Stage no biro accommodate geche maonge kama chung'e sani kaka buses madhi Nairobi kendo biro konyo mang'eny. Omiyo wayiere ni mondo mi sirikal otimnwa mano e yo mapiyo manyalore. Bus park machielo dwarore nikech ma wantiere go tin kendo ok nyal romo gi te. Emomiyo bende wabedo kata mana gi weche mag dropping and picking along the highway ma is leading to several accidents. Nikech seche ma gigoyo U-turn e ndara kachacha, japiko bende ringo, jowuoth bende wuotho, kelo gik mang'eny. Kar chungo nyamburko ni igero e lo ma yande Ten County ma Migori ne nyiewo e kinde mar higni 2 mokalo. King'iyo county government nong'iewo kendo mwadhi gere bus park. Pesa mwa expect koa e World Bank en milion aparo ni maderom 60. Oganda moting'o joriemb matatu mane wuoyi kinde mane ikawo pachgi kod ten munisipal ma Migori ne orwako chenro ni mar daro kar chungo nyamburko mating'o jowuoth kawuok e chuny boma ma Migori nyaka kar chungo nyamburko manyien ma igeno ni koro dhi chakore e kinde machiegni. Migori en one street town. To one street town always bedo ga mading. Nikech iyudo ka streets mamoko ok function maber. Koro ka kanyo ere ma buses madhi Nairobi bende chung'e, gari moro ma bende samoro nowuok e stage bende dhi gach private bende dwane samoro ochung' kata ka donje supermarket, koro iyudo ka congestion ng'eny kanyo. Omiyo kane kanyo nyalo bet mondo mi kata buses madhi Nairobi plus geche moko madhi long routes mondo dhi obed kono, to nyalo kelo yot kendo nyalo kelo thuolo mondo mi kata bath highway kuonde ma geche nyalo diyore go dong' ne private vehicles mondo konyre. Sasa tulikuwa tunaomba county government kama inawezekana kutengenezwa hiyo stage ya faster inaweza kuwa itoe msongamano ya magari na itatusaidia sisi kama watu wa matatu. Jakom mar board municipal ma Migori Robert Mandela mane otelo chenro mar kawo pach oganda ne owacho ni kar chungo nyamburko ma sani yudo chimbo ma Migori biro dong' kama nyamburko mok ting' jowuoth koro nyalo chung'e. Bas watero Sayote kaeto iye kacha dong' ma private vehicles nyalo bedi. One of the reason momiyo wagero bus park no en ni mondo giyud kuma ginyalo kete geche gi sama gibiro timo kata mana shopping e town. Nyalo bedo mapiyo piyo wach stage mowueno mondo bo tende governor mar Ochila yako mondo konyo piyo piyo mondo konyo kaka inyalo ge stage no mondo bed maber. Kendo ka stage no gera pano dhi konyo nikech wan kaka jok maringo highway waneno ka congestion osebedo mang'eny e town ma seche moko kata accident notimore nyalo medo kelo accident. Koro koponi stage nyalo bedo kocha nyalo konyowa. Mandela wacho ni gisekedo chenro maber mane gedo ma kar chungo nyamburko ne koro ger makare kendo tieke e wang' sa. Kata macha nyalo dhi yudo ni samoro pod ok oromo gi te. Mano biro chunowa ni ma wantiere go kani wa reduce the number of the people madhi tiyo kanyo. Sani king'iyo geche duto te ma wuok Nairobi kata mating'o jowuoth ma Nairobi gionge kargi mar jot, gijot e ndara. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruoge mag jochiw thieth e kaunti ma Laikipia ochiwo thuolo